Jaod Bura Mumias East Peter Salasya coordinate tesend obila ma Central Boma Nairobi tok make e county ma Meru. Ma tok tieko romo mare gi jopiny e gwenge ma Isiolo. Kalura gi okil mare Ian Mutiso, Salasya donjne gi ketho matiyo gi weche manyalo seyo jopiny kod mag miriambo. Kokadho mbui mare mar X, Salasya owacho ni nomonje gi jogo ma ok ong'eyo kendo mane nigi gige lweny. E jumbe mokalo, Salasya osebedo ka limo gwenge mopogore opogore koloso gi rowere. The aspect on which he was arrested was not only an excessive use of force by the persons who were under the guise of police powers. These individuals were covered in masks, and indeed they were carrying weapons which can only be held by officers of the law. Honorable Member of Parliament is currently facing a charge of false publication and also matters of hate speech.